Jatend piny William Ruto osiemo mager jotije sirikal mibiro tud kod kwalo mwandu jopiny ni okang' mager ibiro kawnegi ka owuoyo e liend wuon jaod bura ma Dagoretti David Waweru ng'uthe. Ruto wacho ni onge thuolo mar mibadhi e piny owacho mare. Omedo ni sirikal mar Kenya Kwanza keto maino e keto e tim manifesto margi kendo gidhi yie omiengi kod chilo mar mibadhi. Mae biro sama no riembo e tij jatelo madito kata jotelo madito e migawo mar thieth, duol mar KEMSA, KRA kod mano mar okwach kich DCI kalore kod mibadhi momien kata omienogi e wi chwalo negi weche mag nede suna. We support your effort to fight corruption at the national government. You have done a good job to stand against people who want to steal various commodities, particularly medicine at KEMSA. KEMSA is an institution which provides counties with medicine, and therefore when you made an effort to raid any incompetent officials in that institution, you are very happy. Sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao. Hakuna mtu ataiba, hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi kwa sababu sina kazi nyingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kukuepa na pesa ya wananchi.